Iriyo nade? Ariyo maber. Ngima tek koso ngima yot? Tek ma ok dang' awachi. Ngima tek mokwongo kawuono mogo siling 220. Pok anyiewo gima adwa tedo godo. Akia na nyiew sufria, akia na adwa tedo mogo ni adwa soya yang'o. Mokwongo ka dwaro wacho ni Ruto kumora mora mobede piny, ong'iye ni piny Kenya chalo nade. Mokwongo nyoro gotieno joka ma anyalo keto kuon anyiew kuon mfuko maduong' ot nikech an gi nyithindo dabal gi nus. Kar mondo ne tapkie e TV tan no tapkie wi mesana. Nyithindo laro kuon nikech Ruto. Ok anyal jowadwa. Piny tek, piny oridore, nyaka na yaw Airtel sa 12 okinyi. Kata ng'ama osebiro kanyo ni mondo register line kata achiel ema onge. Ni piny tek ng'ato neno adwa nyiewo line adwa dhi timo nadi kosa adwa dhi rundo. An gima dang' awachi ni kapo ni maandamano dhi mbele to dhano ong'any gi sufria oluth kuon to kok onyal bedo piny gi winjre gi wach baba mondo yawnwa sava mondo wang'e what is going on gi gima nie sava no ero wang'e gima dang' konywa nikech piny tek akia na dhi aus nyithindo kumoro moro mobede obio konya ka nyithindo moko dhi odagna godo nikech onge wuon nyithindo kuma entiere seche moko yudo siling 200 jwa kali ojo jwa kali pok onyuma gi ja office onyuma gi ja jwa kali amba ja jwa kali ok na so dok school saboro sama no ka dok school saboro nieri chuna ni nyaka rom gi ja jwa kali wadwa oyudo 200 pok wayudo kata salad e iye kai kumoro moro Ruto obede piny wadhi ng'anyo nyaka goluth kon wang'ni to ng'anyo nyaka duk gi sirwa rewiwa amen watieko. That was a very honest opinion from Homa Bay County, and my name is George Otula.